To bendi chopogi? Gi nyinga an Timothy Mbaya. Ka higa ni ne chako napango ni a settle down. Nikech aneno ka higa dhi to awinjo ka minwa dala yuago ni odwaro grandchildren. Koro napango ni higa ni a settle down to aneno ka higa rumo to mano pok otimore. Aneno ka mano pok otimore nikech aneno ka kar mogo ka osebedo matek. Ing'eni ok inyal settle down gi ng'ato to udhi chamo kite. Koro kar mogo ka naneno ka kelo shida matin. To an gi geno ni by mid next year 2023 mano the biggest resolution madhi miyo pek. Iwacho ni ikori mondo koro iyude mino tiketh lweti to pod ni koro ok ang'e ni koro sani puro matek mondo ibed gi mogo mar